tedo maber lakini koro kiadho tenjalu atini koro mama gi en koro tribe moro tapenjira ni me jalu mane nakiedho ma penjani I don't think any I don't know I'm sleeping. Okay, we do try once in a while. You know. But yeah. Such a mokonya kaanwaliche. Lakini hey, the aspect na kibede jalu moroma. Kidogo tuone donjo. Tokeja okiadho luto jaluo how? Ina kori bro kwa di negotiation dala wani cha kwacho ndo mane gikwarwa. Ani wacha mo. How will you talk to me grandfather? How? Yani nisenge nyaka dawari to ile ingene ntie chumo ko jaber ma kinyanya kama yawa ina isende noni inchiege in gintinda dek gigari. Yes. Yani to en mana boss bomi. I love you ipenje ni enja kanye. Keka tanyo wakanye. Kore kicha korucho. Mama. Hatini binge dulu. Hiyo ni kitu najuanga tu. Can you divorce? How? Separation? Wacha kona. Wati mbele nani? Mwe ya widow kataka kukukia first date. Yari rucho nyitendo. Rucho marriage rucho mtoke. Kore kumoko tepu. Moko litga iwa wengesh metinge ni onge kamudhi lakini moko litga mi penjiri nande kaka urabora to oratimti oratim to rabora to en smart yawa wuodu luo chiwere koka del be samore ngo moromo mayo nyasaye alafu leke geto be seto Toero, okiare. Yet he doesn't know himself. Hey, yeah. You are a widow. I became a widow before I was even married. Hey, yeah, my message. Joma nigi nyithindo nyithindo luo puonjuru nyithindo dho luo. Kwanza Ken dichuo. If he's a boy. Wacha jue. Ani anyalo betni ata graka na. Nani? Java no court. Hey, kwanza iwe ndio court. Isema tunyi oduogo. Hey, court. Alafu okoth nikacha kiemoso ingeni afadhali ananyalo wonder chenye unaitwa nani kata ni nyingi ngawa to kiniswa ingeni I can do that but koro mai ayudo ngato to boko nyal kata timo mano how will we play with each other in the house? Welcome back. Welcome back. Inyaro me wacha ni welcome back. Nyaka to na go post machacha. Lakini ona serious note. Yeni kaka anyaluo. Aero ni ipaka. Sicho ko atedo soup maber. Ko nyakipaka wajuni dende yo kapoy. Ani chak nadi kikiado lu. Ani chak nadi. To yente de pake nango? Kodo yocho ni telo. Owa pake, there are very many ways of kunyalo paku chua. Ipake kitidi moment. Ipake, ka ilosa ni watu mabele. Kimi yente, no manu dongi pake. Kidwa krima jabe. Mentoto, atoti, jabe. Kiloso, you know, kiloso chuori mabele. Lepe, ogo pass mabele. No mani pake. Chimo bilosa ne maber. Yawa. Dondo boke dondo. Mako donja watu. Awinjo ni, ingeni watch beam safari wacho nadi. Ni, kina koto chuori donja watu. Nyise niande, ati, umeingia banangu. Kuna vitu tatu zimeandaliwa. Utaanza na gani? Mara ya kwanza ni chakula. Ya pili maji moto. Na tatu mimi utaka kwanza na kipi. Dongi neno. Koro dongi
okay, you know, we do a safari kila time. Lakini sichomoko chacha nyane, maita ni point. Maria, sichomoko beida la nyala paka mambete chuni, yawa. Nasem, beida itedo kama meet madadani yawa. Micha kupaka kaka databer, kata lekega rachar. Ondo njoma meet gidu. Yawa, okay, koro ki ani chako wache na digi. Kiswahili gishen wacha konadi how it does shen to koro kudanja fadhali kata koro Kiswahili kai tingeni Kiswahili mo wacho okenga Kiswahili mapiwa en Kiswahili mo riwo nyuando ma chunyo ai the spirit is not willing to divulge koro into that kana to kiadho luo fadhali obed no kiadho luo ni kechoko jaluo moroma nini interest moko ma Jaluo express himself ni ndio mate madadeni ndanya kondodo ndanya ke fuendeni koro ngima angio gani you should be a parent ma is ready to put your child in a position ma onya lo punjire anything at any time let your child have that spirit of learning ni okiama nyako anto nge odwaro ni mondo nge nyako nge inyalo kata mana riwade koduogo kati ndo ngeyo iwinjo ko wacho words onyalo wach sentence riwade mondo mbonge ni dholuoni oken gima rach so true tingeni ka in bi restrict makata ka wacho kodi dhulu matin timbi kasarini wach kodi Kiswahili nyathi dongo gonge ni madhok moko be nyathi okasregi luoti gi nene English moko ma Beo gajre, iseri nyathi loso kodi, and then ochuni ati, but she gone there, and you're like, okay, what is the essence of even speaking broken English when your child could have even spoken perfect, perfect Luo? So you just embarrassing yourself in public, honest. Koro, ponjuru nyithindo dholuo. Yes, nyakanto abe ange dholuo. Koro that is why even came to this channel. Yes, and whatever. Na se chande gi dholuo mang'eny, se chande gi dholuo. Lakini wacho ga dholuo mang'eny. By the way, asecha kwa. Itemo. Hopefully when kiromo kaka to koth dibet monge dholuo. Dipoko you know those 3 kids. And they all send the car. Amen. Amen. Nikech ing'eni ok wanya yiero kuma onyuolwa to ok wanya yiero be tribe medhi nyuolwa but inyalo yiero ing'eyo to gima ok idwa ng'eyo exactly koro kik waket ne nyithindo ni dholuo ni en gima rach to in bi jaluo wa embrace our culture mondo waher jaluo bro dhi to dak abroad and by the way nyithindo mokia dholuo to jo kabila moko ka gin gidhi gi nyithindo gidak to nyithindo to ng'eyo dhog gi biseneno ga that nini gino timrega kata mana Nairobi bro yudo ni ja kabila moro dak gi nyithindo Nairobi anyisinyande we are killing talent seche moko nyathini would have been a journalist ma wacho broadcast in alone to shemoko in catch ikasirini nyathina nyaka nge kisungu catch every neighbors wabe ntindi wacho kisungu pia pressure moko manono ma onge kama teri to ero isekaso nyathi you're killing your child's talent shemoko nyathini would have been a very good poet or a very good musician to ero ikasirini nyathi kikwach any other language apart from English and Kiswahili koriwa impact to kata ka mano nyalo bedo ni en musician poet miwacho go to being ni experiences moyudo nikech onge dholuo interact gi dholuo kendo understand luo culture onyalo tiyo kata gi mano making jokes ndiko poems kata Chinua Achebe for example the late Chinua Achebe he wrote about what happened in his culture in his community and by the way it's not that you're promoting tribalism here no we're just saying when Nigeria so even in his books that the books that Nondikoga for example things fall apart kata nying mano otiyogo okuongo giri no nying ja Nigeria ok nying jaginene okoyero nying mar kata kinyo the poems that have really thrived in Kenya can Atenoyo nying mamito Ateno do this kata there's some nice songs ma okonya kata
storytelling stories moko mag Dholuo kata ginene gwende moko sigana Mbaka is storytelling. Mbaka is then sigana Adithi yes there are some nice songs mano one book mana somewhere coming to back Majorly. And imagine this, Mzungu. And then here is you, a typical Luo, a Luozilla. And you breathing. Pure. It can't ring mok magi. Pure up to the 5th Why do we like embarrassing ourselves? Why? Why do we embarrass ourselves? Honest. Why do we embarrass ourselves like this? That coin winyo. That is a bad. But then here you are training your male. Yeah, why? You're training your son to speak a different language. It's not that we're promoting tribalism. We are not promoting tribalism. We are just saying let your child grow up knowing the language. The mother tongue. Luo is good. Kiswahili, lakini yeah. Dholuo. Keep it Dholuo. Most I cast moko ka wadonjo na mami to kisunge maradre. Mano ber. Ero uru kamano kuom watching video ni. Koro kamano dong watieko. Yes, asante for just allowing me to be here with you. Onge social media koro wacho ni chieng' moro bete social media menyalo manye to wabro duogo kama to wachako kete lakini kata kamano sani we uru pod oyue social media be nigi pressure mang'eny. Bye.